kapok wadhi e log tich mar NEC kamigolo e penja maduong' mar duoko mar penj mar KCSE ma otimo higa mokalo. Ali Cleophas oyara winji makare kwa bira chiel ka chiel chuny boma ma Homa Bay kaendi kama odago mbaka kod jonyuol ka chiel kod jogo mantie sekta mar somo anya to kalore kod duoko mar penj mar KPSEA kata mar jograde auchiel notim 2024 manicha waneno ka duol ma ochung'ne penje pacho ka ne kogolo result magi kokalo yor mbui margi kendo wasebedo kwang'eno ka nitiere jonyuol kata jogo weg skunde man neno pek mokalo e golo duoko ma jograde 6 manicha mane ogolo ayanga kod duol ma ochung'ne penje pacho ka NEC kokalo yor tudruok margi mar mbui kenen mor mare okinyi makawuono Cleophas mar bedo kod moko kuom jokanyo e sekta mar somo ma osebedo ka nono matut ahinya kata osebedo ka luwo matut ahinya kit kaka ne duol mochung'ne penje pacho ka NEC ne ogolo duoko mar jograde auchiel manotim higa mokalo. Abo chako kuri ka achiel kuom jogo eko mosebedo ka ng'iyo weche mag somo e kaunti ma Homa Bay kaendi kit kaka ne duoko mar jograde auchiel kata KPSEA nogol bende ka NEC notimo gigono makare kata makare mar golo duoko yo machalo kamano to bende ka jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi manotimo penj ma nyithindgi notimo penj mar jograde auchiel be kaka achiel kuom jogo eko mosebedo ka ng'iyo matut e weche mag somo e Homa Bay kaendi bende ka jonyuol thothgi yudo duoko ma jopuonjre magi manchotimo penj mag jograde auchiel kaluwore kod duoko ma ing'iyo e yore mag mbui manogol kod NEC kaluwore kod penj mane igolo ndalo machuok mokalo. Erokamano ahinya. An Omuga Julius awuoyo kwa niaba mar jonyuol achung'ne Homa Bay County Education Network madil weche mag somo. Omiyo ka tiere weche mag somo to ng'eny jonyuol gona simu ka penja ni to chal nade. Duoko mar KPSEA manowuok nyoro manokete portal mar jo NEC nyaka sama wuoyi ni ng'eny skunde pok oyudogi, jonyuol pok oyudo duokogi, magi be gipenjre penja ni to gitimre nade. Ere ka ginyalo ng'eyo ni duoko ma nyithindgi chalo nade nyaka sama wuoyi ni. Ma nyaka sani kata sani ojigona simbe kaendi gima nyalo duoko gionge nikech pok gido duoko portal ok yawre. To kaka achiel kuom jogo ego mosebedo ka ng'iyo weche mag somo bende ka duol mar NEC notimo makare mar keto ne duoko gi eki dhi mana ka jopuonj skunde mane jopuonjre ko timo penj ng'e mana result gi kokalo kuom mbui mane gikelo mondo mi jopuonj e skunde ma nyithindo gi notimo penj ma moko ng'i ka ginyalo miyo jopuonjre result magi e yor mbui. Erokamano ahinya. Yor mbui to en yo manyasani to ok en yo manyasani ne ji te nikech ng'eny jonyuol ok nyal access portal miwacho noendo. Onego omiyo wakwayo mondo sirikal otie jo NEC ogol mana duoko kaka ne gigole chon mondo jonyuol oyud duokogi nikech kawache yor mbui ng'eny jonyuol ok nyal access mbui gikia ni mbui ni dhi nang'o nyaka sani. Koro wakwayo mondo jo NEC ogol duokono kaka ne osebedo kiduogo gigole pile nikech ka jonyuol notimo nyithind jonyuol nosetimo penje mar KPSEA to duoko ni nosewuok gibe chuny gidhiye ni to ere kaka nyathino dhi. Janyuol gombo ng'eyo ni to nyathine nodhi nade penj mar KPSEA to pod nyaka sama wuoyi ni onge ng'ama oseyudo duoko mar KPSEA. Okay. Kwatiwa poka biga machielo bende no ka skunde ma sane ko ne dware mondo mi skunde ma mondo kaw ting mar golo duoko mag jopuonjre magi manotimo penj mag jograde auchiel bende no kaka achiel kuom ng'ano mose wacho ni osebedo kayudo simbe mang'eny ko kuom jonyuol bende no ka skunde oseketo kenge makare maneno ni duoko mag skunde gi ogol kaka ne duol mar NEC oketo mondo mi kaw duoko mag jo KPSEA gi e mbui margi mar NEC. Mana kaka wacho skunde te ok gin gi access mar internet. Yudo kata skunde kaka mag public primary school ma nyithindo nitie mang'eny onge gi internet. Koro yudo ka jonyuol temo ng'iso jopuonj temo ng'iso jonyuol ni mondo odhi kata cyber mondo oyud gigi ok ginyal yudogi nikech skunde ge man gi codes ma ginyalo yawo godo ang'owa ma ginyalo yawo godo the portal mar jo NEC. Omiyo en sandruok maduong' ne nyithindo gi jonyuol nikech gima NEC oketo ni nyaka dhi skunde ma nyaka yud gine portal en misigo maduong' sana ne jonyuol nyaka ne nyithindo. Okay. Ang'eni pod wan mane wach mar penj thuolo moro amora kwa sani ndi duol mar NEC kata jatend migawo mar somo Julius Migos biro golo duoko mar penj mar jo klas 12 manotim higa mag 2024. Geno mari nang'o kachiel kuom jogo eko mang'iyo sekta mar somo e kaunti ka. Erokamano kaluwore gi duoko monego bed ni ugolo kawuono mar form 4 aparo ni waziri mar education kik tim gima ne gitimo ne KPSEA. Gitime kaka itime pile ma duoko igolo to duoko yudore sano kaka sadhi maonge deko moro amora.
Erokamano ahinya. Chakane gi nyingi tinyiso ni pachi en okalo kod kit kaka ne duol ma ochung' ne tayo penj pacho ka ni NEC ogolo duoko mar jo grade 6 jopuonje mar jo grade 6 notimo penj mar KPCA higa mokalo 2024. Erokamano ahinya. An iluonga ni Michael Kojo Otieno, an janyuol kendo an achiel mar jakedo ne ratiro mar oganda Kenya ka. To naneno ka penj mar KPCA ni nogole, to kaka nogole ok ogole kaluwore gi dwaro mar duond chik mar NEC exams, nikech chik mar NEC wacho maber ni penj kopo ni golo tigole institution miluongo ni KICD kata NEC headquarters. Penj ni nogole to stakeholders mag education moting'o nyaka head teachers manitiere various primary schools gino be nopogi maonge ng'ama no anticipate. To piny moro amora nyaka ji bed gi mikakati milando godo gik moko e yo ma uyanga. Gik mipando ok ber. Mane momiyo ineno kata mana yiero kopo ni timo gimoro amora ma ji nyaka kete kura kata gimikwano kata giming'iyo ni to ng'at mane moyombo nyaka time odiochieng' ok time sa mar otieno. Koro mano nomiyo wabuok kaka jonyuol, nikech gima ne wadwaro ni king'iyo kata mana chike kipengele mar 47 on fair administrative action wacho ni gimoro amora administrative action moro amora ma ng'ata time piny ka nyaka obed expeditious, nyaka obed efficient, nyaka obed reasonable and procedurally fair. So one way wapenjore, was it procedurally fair to release KPCA exams at night? Mano en penjo maduong' sana ma nyaka wakili Ogamba, en wakili to kendo en minister mar education, ong'eyo maber ni Fair Administrative Action Act o spell maber kabisa ni administrative action me take on anything administratively nyaka time esa mowinjore. Mane momiyo ineno kata ka ji report e tich ondik ni offices mag serikal iyawo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. To koro ka jonyuol ywak ni kaka gido yud result mag nyithindgi manotimo penj mag grade 6 tek ahinya e mbui mar NEC, jopuonje mag skunde mopogore opogore bende wasedo ka golo ywak mare kaluwore kod mbui ma kwamo mondo mi yud duoko gieki. Koro ma itimo nang'o nikech jonyuol rito mondo ging'e ni to nyithindgi manotimo penj mag jo grade 6 notimo yo machal nade kata duoko ni gidhi nyime kod chenro mag somo, to pok ging'eyo ni to duoko mar nyithindgi chal nade. Ang'o monego bed ni koro sirikal timo? Gimokwongo timo ka penjano ma en penjo maber emomiyo anyisi wach fair administrative action. Mokwongo nonego bed ni lande ne ji te ni penj mar KPCA wagolo dichieng' ma kama. Teachers kata jonyuol dhiure sikul kama udhi yudo kuwa pin gi e notice board. Mano nokotimore. Koro mane gima wa request ni wakili Ogamba, nikech ng'ato nyalo dhi e doho mawach niya ni penj mano bedo released mar KPCA en gima fake. To do nyalo yie kode nikech sama no gole be ne en working hours, ang'o momiyo ne gigole seche ma ok mag tich. Yes. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mano paro mamoko kuom jodak e kaunti ma Homabay kanyo to jonyuol ne godo kaluwore kod duoko mane ogol mar penj ma jo grade 6 ka iwacho ni giwinjo ka giywak ni yudo result gi pek mokalo e mbui mar NEC, kendo koro gidwaro ni mondo mi jatend migawo mar somo owuok mondo mi chiwa ler ni to ere kaka ne gikawo okang' mar golo duoko machalo kamano ka jonyuol to pod ywak ni pok giyudo duoko mar jopuonjre manotimo penj ma jo grade 6 ka bende sani endi Cleophas pod waketo pacho kata waketo wang'wa e konde te mantie kaunti ma Homabay kanyo kwa beda kicha ne duoko mar penj mar jo KCSE mane to tim higa mokalo midhi gol sasa kochakore sani kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba, ma bende wabiro keto ne joneno mag Ramogi TV to skunde mantie kaunti ma Homabay kaendi otim machalo nade kaluwore kod duoko mar penj mar klas 12 ma idhi go duoko mare odiochieng' ma kawuono. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya Ali Abich, itwake makare gi jodak e kaunti ma Homabay. Wawe mondo mi iketi tibende oko iwinja ni sikunde yudo duoko e yo machal nade. Ng'eni boma ma Homabay kanyo ang' iwinj mayot ahinya ka diponi nitiere